Ramogi TV. Kwa mgajwang MCA ma Yimbo East Ward karchungod bura mabonde county MCA Francis Otiato dadhoge gi obila mago kwach kich kotenre gi ng'anyo magazimi omano bagi boma mabondo jumbe ariyo mokalo. Otiato no ochope nyimo kwach kich karo nyango makawuono kendo dadhoge kuom thuolo manyaka diero odiochieng'. Ikone obila owe thuolo gi rabun mar obila kata mano mar shillings 5,000 kakoro rito dhi e doho tarik 9 dwe mar aboro. Tok mara gi jofwambo bang' we thuolo Otiato koni itude gi ketho mag siao ng'anyo ataro mar chike mathurka. Terai court mondo mi adhi answer to 2 charges. An incitement to violence, and another one I hear they call it subversive activities, engaging in subversive activities. Items ma ukangeyo the contents magi. Wachna ni kata kapo no kwana ka seche mo kunde mo wantiere kata ka we are not here present, but we heavily finance maandamano. We are ready to go to court on being told I have to report back on 9th. So we have been preaching peace around here. We know the police officers have no housing. We stay with them out there in the village. So as we move forward, we really need the police to work with us very closely, not by arresting the leaders, not by ramping up charges against these leaders. Senator Mabusia okia umtata kod jo Kenya mokade kotero